tiyo go kweche makama to tinde onge od lum onge ot migero go suri itimo nang'o to wacho ni nyaka warit kitwa gi timbewa. Kanene utewa machon manene kod lum aeto dhi oketo usuri. Usuri no nyiso ni ng'ama dichuo nitie kendo dala no rit kod ng'ama dichuo. To ka koro ng'ama dichuo otho tidhi ituro usuri, imanyo nyakwaro makokeo nyakwaro makanyako ema biro to dhi oidho nikech nyakwaro ni en odok nyakwol chiel kod jaduong'ni moluongo ni kwargi. En modhi oidhi usuri, oturo usuri. Sama oturono, miyo modong' koro ritore oling' thi. So usuri ni turo mondo ng'ata mobiro manyien e gweng' ka ong'e ni dalani nyoliel otimore bondo nyolwarie opoko tiek kweche. Koro pod ok otim kiro moro. Koro usuri beda ma koro ji dhi ywagogo. En bedo otimo gik ma iluongo ni chola. Okawo chola otero thurgi, kodhi thurgi kucho inego ne chiayo moro mobirogo mokelo mondo jogi ocham. Kae to pod oling' aling'a o stay put gi dho msungu. Onge gimoro ni dichuo moro riu wuode. To kochopo odiochieng' ma koro idwa ni mondo koro duok usuri, oseyudore gi yuore moro ma giwinjorego mabiro giko. Nyakwaro chako idho dhi keto usuri. Ang' yuore ma gisewinjoregni madhi tere dhi donjo e ot. Koro yuore ni e wuon ot ka. Koro e sano bende en e wuon pacho. Koro gima chanda en to udi masani jaduong' onge usuri. Koro we mondo abiro ni kanyo. E udi masani koro en mabati. Kendo onge usuri iketoe mwadakie. To ka koro mondo dhi otim mano symbolically ni iduoko usuri, to sani aneno ka gikawo ot ma ginene ka koro dichuo biro dhi donjo, tidhi ikawo ginene mabati mopimore gi dhot machielo, iwuodho machon, ikelo manyien iketo kanyo. No, mano koro tiende ni pod warito mana chike gi timbe pinye moselokore. Mano pinye moloko. Mana kaka yandi nyisowa ni nak tinde waweyo nikech nitie yore mamoko mag chiwo yath. Kamano. Awinji. To gima ne nitie ma dipo ni jowa ok ong'eyo. Dhako ni tero kapod en age mar nyuol, ma pod onyalo nyuol. To ka kosechopo miluongo no dhi boro, monopause, dho misungu. Koro wuok e ria gi dhok ma ji mathoth. Wuok e ria, ok tere physically. Koro ok tere physically. Koro itere symbolically. Iketo ranyisi. Koro ranyisi. Koro imiye ndawa. Kanyo ero, yuore manego sewinjore go. Odhi gino loso chiemo. Kae chande to yuore madhi tero go symbolically no dhiyo. To dhi kod lawe moro kata koti kata sati. To kose chiemo to we sati ne manindo kanyo. En ok oninde kanyo. Iwacho ni ma ni timo kane waikore ne chenro ni ratimo nonro matin, ayudo ni ma ni timo mondo nyithindo ma yawuoyi manie dala ka oyud ng'ama ginyalo dhi sumo paro kuome, ng'ama ochung' kar wuongi. Mano ok en mana ni tieko gombo mag ringruok ne miyo kende. To mama tinde waneno ka joma mine nyocha nang'iso juma mokalo ni otero maiti chuore dala, to koseiko ni to ndala deko ringo duogo kapango nikech tich, to kaona jirani manyo gin go kanyo nyathi ma kamoro be kata namba suwuode. Ang'o motimore? Gimomiyo mano timore, piny olokore wach. Piny obedo gi kite. Piny obedo akite. Wach na akite en machanganyiko.
nikech tamruok winjo wach. Mineno mine ma ka chuogi osetho to biro iko chuoge to chieng' ma ogine to nindo to wuok odok Nairobi, Mombasa kata Kisumu, ne ok gibedi mondo giwinj puonj gima jaluo ne en. Koro miyo olawo mana gik manoneno ka. Chuore mane gin go ni bende ne gisiko godo kuondego. Ok gin joma dok dala ma samoro kaka imiyoga ji kata mana leaf mondo ji odog dala. Gin mana joma osika sike boma. Koro gitiyo mana gi gik matindo biro manyien gi. Wachana, wabeda beda ka wako ne joka chiemo. Wako pesa gi chiemo. Koro gik mitime town opogore gi gik mitime e dala. Koro gin gitiyo mana gi gik magiyudo e town ka moriwo kabinde mopogore opogore. Uneno nyithindu ka tindu biro go gimosi mag se. En omosi gi Kisumu. Chomo dholuo ter bendo tamo nyathi. Nyathi wuoyo gi Kiswahili. To ma biro mana nikech in, biro mana nikech min gi, ka una yot ka mondo ipuonj nyathi dhok onge, gima wacho kode en English, iwacho kode mana Kiswahili. Ka nyathini wuoyo gi Kiswahili gi English, mori kabisa mopogore. Iwe ni koro licha ahinya. Ni licha ahinya. Osechanda mokalo nikech mori kabisa mopogore gi dhok mar dholuo. An kana chako school ne nitie lessons mag dholuo mane watimo. Lessons mag dholuo mane watimo. Gima ber ni sani koro sirikal duoko gi e chenro mar somo manyien. Kendo ne yudo ka wakama ka wang'eyo gimoro amora matimore. Ogornwa nyaka pictures ma en kwaru, dani, mamani, wuonu, owadwa, nyako, wuoyi. Abiro duogo iri. Adwa mana dhino kamoro kanyo mondo kik ibayi. Wan oganda mar Luo moloyo mother in laws. Ka wuodi okendo tilinga linga. Ok wuodi ok sar dhako kende. Ok ilanyo mo, ok iting'o gweno, ok irego mogo. Iting'i dhigo. Igo mbaka ndalo adek kende. Obiro golo ni gimoro e iti. Mama gini nie wang'i. Isero chi wuodi. Ok onyal gombo biro dala. To kisero chi wuodi, tikonyo wuodi nikech kochako biro dala chon. To ka wuodi otho, to jomodong' gogi gin wedene. Osebedo machiegni kode. To nyakweri be wacho niani. Dani anasema nyoka. Dani anasema alot apoth. Iyudo ka alot moko imiye gacha. Obiro dwar. Nataka kuenda nyumbani kukula apoth. Adwa ng'isi ni wase gweno to gwang' bendi se. Ni wan ayaro gimoro no Obama no wacho niani. This life ma wadake ni, we have borrowed it from the young ones. Let's live it maber with caution. Mondo wegi obi oyudgi. We are not living it well. Osiepna ma wuod karachuonyo chandore gi penjo moko wacho ni ka ang' wayudo thuolo to biro penjo u jodongo. To kapok openjo, gima chanda ahinya mang'e ni chando joma tindo en wach terruok ni wacho ni matindo ketho piny ahinya. Miyudo ka wuoyi matin wang'e teka okawo na nyako moro donjo go na e dala gi, jonyuol no bet na e laro, ka udi ma ji odake kapango gi tiyudo kodonjo go na e ot. Ere kaka ne uritoru chon mondo mi tim mar terruok ni owe keto simbo e tadni dier wiwa? Jaduong' Osawa. Wach mar terruok man kuom nyithindo biro e gima na wacho ni joma tindo ok ong'eyore. Ok ong'eyo ni ma nyamera, ok ong'eyo ni ma mamana, ok ong'eyo ni ma owadwa. Kamano bende kata mana joma nyiri. Kuri nyalo yudo ni en yot magin nikech joma nyiri gi
nyithindgi mag owadgi ma gin ke skul emi chake yudono yor nikech gin kod interaction ma constant emi dhi yudono obedo go osiem to ma nene joluo keto ni chik ma kamano